Machiegni kendo Nyakwaramogi, jopiny okwa mondo opidh yien kaka yorno mar ywayo pi e kindeni ma lokruok mar kor lwasi futo pachoka kendo kelo midhiero modhuro e alwora, gino makelo nok mar pi. Magi ne owachi e boma Kisumu e kinde nyasi mar ringo odiochieng' pi ne dhi, uh, mane nyasino dhi nyime e counties mopogore e pachoka. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar hingo odiochieng' pi e piny mangima ne obag e gwenge ma Maseno e senta mar kar tiegruok weche pur ei sub kaunti ma Kisumu West kotele kod jalup gavana Matthews Owili kod jatend migawo mar weche pi Marilyn Agua e kind jotelo mamoko. How beautiful are the water bodies? Kolure kod thor wach mar nyasi mar ringo odiochieng' pi kawuono, ma dho ngere en Water for Peace, matiende ni pi mar kwe, kaunti ma Kisumu oyango ni gidwa mondo ginya dak makare e kindgi kod kaunti ma Vihiga ma gigoyo godo tong' ma bende ema thothne gigoloe pi ma ikeyo e gwenge ma Maseno kod alworane. Maseno falls in Kisumu County, and that transboundary issue is a challenge. So hence we brought this World Water Day today in Maseno just to embrace that coherence and also embrace the sisterhood and the brotherhood that they've been having together. Kaluwore gi thoro mar wach kawuono, wanya kwe kamoro amora ma wantie, ok e Maseno kende, kamoro amora. Kwe e kindwa gi jowetewa, kwe e kindwa gi joma wadago machiegni. Bende e gimedo ni gidhi neno ni gitiyo kanyakla kod tend kaunti ma Vihiga mar neno ni atamalo mar yudo pi mikeyo kowuok kono odhi malo mondo jodak mawuok e alworano oyud pi maler kaka owinjore kendo e yor kwe. We were considering entering into a partnership, which last week we had a meeting with the Vihiga County, the Ministry of Water and Environment, so that they sell for us bulk water, then we supply to the people of Maseno. It is important ni, the Brooks forest, we restore it so that we have a sustainable future. Gikwayo jopiny ahinya to ma Kisumu mogoyo tong' kod Vihiga mondo opidh yien kaka yorno mar kedo kod lokruok mar futo mar kor lwasi makelo midhiero mar nok mar pi. An akwa ji te mag Kisumu County wapidhuru yien. To kwatiyo gi pi, wati gi pi e yo maler kik wabed gi a lot of wastage. To e kaunti ma Homa Bay, nyasino ne obagi e skund primar ma Magare e kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Jatend migawo mar pi e kaunti no Laktar Joash Alo osiemo wang' jopiny ka okoni wach kwalo kod ketho gige pi e obadho maduong' mathiro chenro mar chwalo ne jopiny pi maler e kor gwengego wach mane osir kod MCA makono Samuel Obwana. Pi en gima duong' to Homa Bay chandruok ma wan go ni ka wasemiyou pi to ok uritgi. Sani awinjo kinyisowa pige moko ma nyo okethore. Kendo ne wakwayo the CC water ni koyie to ka gimoro nyalo riwo machiegni to pare e Homa Bay West Ward. E wi mano Alo ne oyango ni higani giseketo bajet maromo siling milion 140 kowuok e Floka ma idhi ke godo pi e ward te 40 mayudore e kaunti ma Homa Bay. Sirikal mar county government ma Homa Bay oseketo pesa ma ok tin ne milion 140 kokalo kuom Floka ma ward ka ward wadhi kete pi wakunyo pi to waketo solar ma ok ni jopiny chulo stima kata okiny tamogi. Together we must protect water. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent.